Tafadhalini. Lama Kirinyaga osechaka pedha mar manyo rawera moro ma jahigni 17 ma wachore nochwoyo gi pala monego min mare mabathe ma jahigni 12 e boma ma Kagio mayudore e kaunti ma Kirinyaga. Kaluwore gi komanda mar obila ma Kirinyaga Andrew Naibei, japuonjre ma jaklas 11 no iwacho ni nonego min mare ma grade 7 e skul primar mar Wang'ondu yo Mwea West. Min nyathi monegno mano Pauline Wairimu ma bende en japuonj e skul no owacho ni noweyo nyareno ka some ot gi min mare, to kata kamano dhoge no moko ka jatije no gocho ni kanyisi ni nyathine chunye ne gudo. Nilikuwa mwalimu wa watoto katika kanisa, na yule mtoto mwenye ameuawa alikuwa mtoto mwanafunzi wangu, na katika mambo ya kanisa yeye alikuwa mstari wa mbele mambo yote, hakuwa anarudi nyuma kulingana vile nimesikia.